Pakruthi kwara mugiro kamara nyoko vitara mugi TV ka ndio dong mana seche apar kende gi dakika 59 gi nyiriri matindo 51 to ineno kako medo sudo kapok Kenya ka jodhi yiero madundo madhi timore e kuonde chung 24 to mae koko poggi kuonde chung gin 24 jochung duto gin 181 to mae kako poggi Senate men Baringo en achiel kuomgi kuonde mod bura mar chung gin 6 moting'o Ugunja, Kasipul, Malava, Mbeere North, Magarini to gi Banisa. Kuonde County Assembly kata od bura matin gin 17. Mane gima dhi timore bang' seche 10 gi dakika 59 kweno mwatimo sani mondo mi jopiny duto man Kenya kano kuonde mawachogo dhi e yiero madundo. Jo IBC wacho ni gitimo ikruok makare kuonde go te, to wan bende wantiere gi jowa mani kuonde go mabiro nyisi weche mosebedo ka dhi mbele kanyo. Ugunja nitiere Steve Biko, Kasipul wantiere gi Chris Owino, Malava wantiere gi Melita Oletenges, Mbeere North wantiere gi Emmanuel To, Baringo wan gi Stephen Leto, to Magarini wan gi George Aoko. Wabiro kelo ni weche go achiel kachiel seche magitimore bang' seche 10 gi dakika 58 wadhi kwano nugo kamano nyaka seche makoro yaw kuonde meg judo midhi itime yiero madundo ayanga kiny sa 12 ma okinyi e Kogwen. Wantiere ka endie gi kaka pile gi Ochuka kaka jaloko marwa Jakabuoch Kobita, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandeng Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, kwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. My main interest is for the people of Kasipul to turn around that narrative that has been so far associated with Kasipul as an area that is volatile. Jakom IBC Erastus Ethekon wacho ni giikore makare ne yiero madundo matimore kiny. You need to know that at any one time you remain an officer of the National Police Service. So if there are any people who have been withdrawn, it must be in relation to the planned violence. Migao mararita osingo ni ikruok mararita ni kare yiero madundo e seche ma jotelo moko to ywak ni omagi jorit maggi. Yue bende koro emomiyo nodhi oko. Auduogo kiny, ongima kabisa, ongima kasile. Anyuola mar Dr. Buru Oginga wacho ni ongima kendo yueyo Dubai. Kamara nyako kitara mugi TV ka ndio chako kwano saa kakoro dhi piny Kenya ka ndi dhi yiero madundo kiny sa 12 gokinyi. To yiero madundo no nigonde mopogore kuonde mag chung od bura gin 6, Senate en achiel men Baringo. Achiel kuom gi ma yiero madundo dhi timore ne dala mar Ugunja mayudore county ma Siaya. Ma Ugunja mowueno nigi wards 3. Kwan jogo ombulu gin 60,114. Komo od bura no nodong' nono. Tok welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migao mar teko. Yiero madundo ma Ugunja jochung' malaro komno gin kaka Moses Omondi Okoth mar ODM, achiel kuom Frederick Odhiambo mar UDM, Otieno Benson Obol mar UGM, Omondi Crispin Oduor KANU. Yiero madundo no ma Ugunja bende jochung' malaro komno pod ntiere mako kendo gin kaka Kech Lilian Akinyi, Alliance for Change Party, Okumu Morris Juma, Federal Party of Kenya, Ofiro Eric Ochieng, Jubilee Party. Kapod wadhi mbele ni Olengo Vincent Yuaya bende ntiere kanyo, Kenya Moja Movement, Ochuka Olive Ochieng men National Liberal Party, Odhiambo Johannes Orodi Doven men Wiper Patriotic Front. Kendo wadhi mbele ni kokoro wadonjo Kasipul mantiere dala ma Homa Bay. Od bura ma Kasipul nigi wards 5 makwan jogo ombulu gin 67,513. Komo od bura nodong' nono tok nek mar Ong'ondo Were. Yiero madundo ma Kasipul jochung' malaro komno gin kaka Rocco Philip Nation mabiro kaka independent, Bior Robert Money Wood Riaga endwe independent, Aboki Isaac Kiche Kenya Moja Movement, Uma Robert Ouko Labour Party of Kenya. Yiero madundo ma Kasipul no bende pod kelo jomoko kendo kaka Boyd Ong'ondo Were menda ODM, Aoko Jasmine Linda menda independent, Otiende Sam Rateng Okoth United Progressive Alliance, kapod ntiere moko kendo Oyo Ishmael Omondi National Liberal Party,
Okello Jesse Samson Owen Okello Man Democratic National Alliance, Omondi Collins Okeyo Movement for Democracy and Growth, kendo kapodwa dhi mbele ni wabro kelo nu moko mopogore kuonde ma kaka Mbeere North, mawane gi jowa mabro kelo nu mbaka matimore kaka Steve Biko mani dala mar Ugunja, Chris Owino ni Kasipul, Malava wantiere gi Melita Oletenges, Mbeere North wantiere gi Emmanuel To, Baringo wan gi Stephen Leto, Magarini wan gi George Aoko, to bro dhi kendo nyaka dala ma Banisa. Mano yiero madhi timore bwo seche 10 kaka nokwano ni cha dhi timore kuonde yiero 24. Wang'e ni Baringo Senate en achiel, kuonde ochung' od bura gin 6, MCAs gin 17. Jomochung' duto to gin 181. Mage joma ne IBC opuodho ayanga mondo lar kombe e kuonde mopogore. Yiero no chakore kiny saa 12 gokinyi. Obro go mbaka gi jowa mane kuondego mondo giso weche mosebedo ka dhi mbele. To kata kamano, mana ka odong' seche matin to yiero madundo chakore kuonde chung' od bura 7 gin mano koriwo nyaka Senate, wards 17 kod county ma Baringo ma ilare kom mar Senate. Walter Nyambaga menyonwa kaka kombego ne odong' thuolo. Tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2024 kar jot mar jatend piny Nairobi, being appointed a cabinet secretary. James Opio Wandai chamo muma yanga kaka jatend migawo mar teko kod modhi. Lemo ma omako bang' weyo bedo ja od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Thuolo mar higni achiel, e koro Ugunja osebedo maonge kod ja od bura. E gino mamiyo duol mar IBC koro dhi tayo yiero madundo odiechieng' makiny. Nimeshukuru sana kwa kulika kwangu hapa. Tarik 30 dwe mar 4 higa mar 2025 seche mag ang'ich welo, rumbi kuyo ne omako jodak ma Kasipul bang' jonjore moko chielo gi magina mane en ja od bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were e apaya mangong' tok wuok e od bura e seche mag midhiambo. Kuom thuolo mar dweche 7 eka jodak ma Kasipul osebedo ka onge kod ja od bura marango dwach gi od bura, e kendo ka IBC geno ni dhi timo ratiro. Duol mar IBC bende dhi tayo yiero madunde kar chung' od bura ma Banisa. Ja od bura Kulwa ma Halim Hassan ne owito ngimane masira mar apaya e kar dak ma South B machiegni kod The Al-Huda Mosque, e kendo ring kode od thieth ma Aga Khan, e kendo kanye mane chunye ochotgo tarik 29 dwe mar 3 higa mar 2023. Midhiero mar tho bende ne oluchore mochwenye ochopo nyaka kar chung' od bura ma Malava, e kendo ndolo ja od bura margi Malulu Ijendi mane oyudo ni otanda mar midekre e osiptal ma Nairobi. Ijendi mane ochako bedo ja od bura e higa mar 2013. Ijendi nyong'ielo rengo tarik 17 dwe mar 2 higa mar 2023. Kamachielo en ni kar chung' od bura mag Magarini bende yiero mar od bura idhi ta kod IBC bang' doho maduong' mogik ne oyie kod doho mamalo mane owito oko yiero mar ja od bura ma Magarini Harrison Garama Kombe. Ne oyombe yiero maduong' 2022 dotiko mar ODM kod ombulu mar 2011 946 ka Kenga Stanley Karis mar UDA to ne oyudo ombulu mar 2011 mane okelo pogruok mar jaloch kod ombulu 21 kende. I, Geoffrey Kiringa Ruku. E kar chung' od bura ma Mbeere North, jodak dhi yiero jal mabiro kawo kar mane en ja od bura margi Geoffrey Ruku. Ruku ne jatend piny William Ruto gwelo kaka jatend migawo mar jotije sirikal bang' riembo mar Justin Muturi mane opogore paro kod jatend piny William Ruto e wi kaka itayo sirikal. Yoho mar Okak e kaunti ma Baringo, jodak dhi goyo ombulu e yiero madundo mar yiero seneta margi manyien bang' ka seneta margi machon William Cheptumo ne ong'ielo rengo tarik 16 dwe mar 2025 e kar thieth ma Nairobi Hospital bang' kedo kod midekre. Kopogore kod kuonde chung' ute bura, wards mamoko ma bende ibiro bagi yiero moting'o Kariobangi North bang' mane en MCA margi Joel Munuve ne owito ngimagi. Ang'ata nanyo ike kaunti ma Samburu, Kimundu Kapng'etuny e kaunti ma Nandi, e Chwani Ward mayudore e kaunti ma Garissa, e Kisa East e kaunti ma Kakamega kama MCS Stephen Maloba ne onegi bang' chwe kod pala.
Wards mamoko gin kaka Mbuni North, Mwedore County ma Machakos, kama MCA Gideon Kavu ne owito ngimane e od thieth ma Machakos, Narok Town 1 to kod Puruko mar Kajiado. Kata kamano, e kar chung' od bura ma Isiolo South to ok bi time yiero madundu dichieng' makiny e bang' jaod bura margi Bidu Mohamed Tubi wito ngimane joma mokalo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jakom mar duol mochung'ne yiero pacho kaendi Erastus Ethekon osingo ni yiero ibiro tim e yo mobidhore kane olose log tich mar duol no e kar chung' od bura ma Kasipul e gweng' ma Kosele. Ethekon ne ojiwo apisas duto mabiro tayo yiero mondo ket bidhruok e ong'ala manyime ka bende okwedo weche mawachore ni nyalo ti kod IEBC e rocho ratiro mar jogo ombulu. Kamae kaka noloso. My main interest is for the people of Kasipul to turn around that narrative that has been so far associated with Kasipul as an area that is volatile, that is prone to violence, as we witnessed when we started the campaign. We did take action as the new commission because we have zero tolerance on any election malpractice, including violence, because our constitution decrees that elections must be free from harassment, violence, intimidation, and of course malpractices such as bribery. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace and to allow us to complete the final preparations so that then tomorrow we have the first voters arrive at the polling stations when we open as early as possible, the usual time. As long as there are malpractices that will come to our attention in the way of a formal complaint or petition, we will deal with them. Chenro magarita imedo jiwe kuonde chung' od buche kod wards ma idhi time yiero madundo odiechieng' makiny. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kane lose kinde ikruok ne yiero ne ochiwo siem mager ne jok machano kelo tulo. Cynthia Onyango ni kod ler. E kinde ma chenro dhi nyime e wi yiero madundo mogen tim kiny, tend arita kwe oyango keto kenge moridore mar neno ni arita ni kare kendo ng'ato ang'ata mokelo tulo e kinde yiero omaki. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo siem ne josiasa machano rocho yiero ka gitiyo gi rowere mokodi mong'ere kaka goons e kar chung' od bura ma Kasipul kod gwenge mamoko ma ibagi yiero no odiechieng' makiny. Olero ni sirikal dhi kawnegi ondamo mager mar chik ka ok oni obila nitie moromo mabiro rito kuonde luto ombulu ma rowere mokodi ok nyal yienegi ketho kwe. Provision of security is the preserve of the National Police Service. And I must warn everyone, all those people who are preparing to bring goons to polling stations and tallying centers, I warn you that you will face the full force of the law. The National Police Service is prepared to arrest all goons, all criminals, all persons who are intending to disrupt peaceful elections in our country. Murkomen maneloso bang' romo gi jodito magarita kwe kaunti ma Homa Bay log tich marachuonyo South mayudore Kosele kinde rango ikruok ne yiero makiny okoni joma chano kod rowere bombe mopogore mar rocho kwe dhi moto e badgi ka osiemo weg nyamburko ahinya to mag Probox makiny ne tigo e ting'o joma hundu ni nyamburko go kiny no maki. We are going to take very stern action against the financiers, the transporters, anybody who owns a Probox or a motor vehicle or a matatu, or which is going to be hired to ferry goons. Apart from arresting the goons and arresting the planners and financiers, we will also arrest the transporters because those are part of the enablers. Onyiso jogo ombulu ma Kasipul kod gwenge mamoko makiny time yiero mondo kik bed gi luoro kendo giwuog oko kuom rombgi mar yiero jatelo magidwaro ka okoni arita idhi jiwe tesende mag luto ombulu kod kuonde ma iriwe ombulu. I want to ask all the voters of Kenya, all the voters in this constituency, voters in different places where we have by-elections in wards and constituencies and counties, that please exercise your right peacefully. We want to restore the confidence of the people of Kenya in the electoral process by making sure that these by-elections are peaceful and that they are being managed by the National Police Service, not by goons. Magi timore e kinde ma ji makwan gi romo 57
ondhi e ward ma Mumbuni North e kaunti ma Machakos ka itudogi kod chapo chenro mag timo yiero. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wadhine dala ma Ugunja ma yudore e kaunti ma Siaya. Ugunja nigi wards adek kendo kwan jogo ombulu gin 60,114 komod bura nodong' nono tok welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. Kendo koro wadhi wuoyo gi Steve Biko e yor simu kata ng'we yamo mondo inyani ni Steve Biko weche dhi nade kanyo. Steve, oimore weche chalo nade Ugunja kama intiere no sani? Erokamano ahinya to wadhi en achiel kachiel ka nitiere Ugunja kaeri ka odong' mana seche manok kende to jopiny kar timo bura nieri ma Ugunja e kuonde luto ombulu mopogore opogore mar yiero jaod bura margi manyien ma kaka iwachono en jalno ero mabende biro bedo jaod bura mar ariyo mar Ugunja kaeri ka jaod bura mokwongo mabende koro ne nie tamne mar adek en Opiyo Wandayi ma koro sani nowal kod jatend piny kaka jatend migawono ero mar teko. Ka kar timo bura ma Ugunja ni eri ni kod ward adek ma en Ugunja ward man kod kuonde luto ombulu 52 ka iluongi Sigomre ward man kod kuonde luto ombulu maromo 35 ka mogik en Kidindi ward man kod kuonde luto ombulu 29. Kamagi eki kelo kanyakla kuonde go komiti luto ombulu mondo rom mano kwan maromo 116 ka kwan mar joluto ombulu mondikore kod duol mar IEBC kaka joluto ombulu moyangi en kwan maromo 60,114. Ka odiochieng' ma kawuono ni eri jalop jakom mar duol ma tayo yiero kod kiewo mano IEBC Fahima Arafat nolimo kar timo bura nieri ma Ugunja ka nobiro mana mondo mi ochuo wang' yo okenge moseiki motelo ne yiero ma chan obago odiochieng' makiny ka e kindeno ero Arafat nosingo ni karende madhi tayo yiero ma kamaendi nyoso yudo tiegruok makare kendo gidhi timo kaluwore kod chikego eko mag IEBC magayo yiero ni gidhi timo yiero yo makare kowacho ni ma ok en IEBC ok ne gini kaka yiero madundo ni kende to gida tiyo kod maeri kaka ng'iyo ni to kata ka koro jodhi mbele yiero maduong' ma 2027 mokayo machiegni gin okenge mag mondo bed ni gibiro keto mondo mi gibed kod yiero no ero ma oyanga kane gibiro jopiny mondo mi oti gi thuolo ni ere wuok oko kendo gidhi giyier jatelo ma chunygi ohero. E kindeno ero bende kamanda mar obila e kaunti ma Siaya mano Samuel Kobina bende nowacho ni maromo obila 232 oseke e kuonde luto ombulu mopogore opogore kendo gidhi neno ni kwe kata arita kwe obedo makare e kinde yiero no kowacho ni onge ng'ikruok moro amora madhi wuok kanyo ero e kinde luto ombulu kod bang'e. Ka mogik java nwayudo kinde bende mar to gi returning officer mano jalno ero ma bende dhi lando duoko mag ombulu gi eki kar timo bura ma Ugunja kaendi mano Denis Omari mano wacho ni presiding officers mago jogo eko madhi tele kuonde go eko miluto ombulu ma kar timo bura nieri ma Ugunja gin kwan maromo 116 kod jolupgi bende 116 ka nosemigi sanduge kendo ne gicheko ma giyudo ni masinde kaachiel kod gik moko duto madwarore ni luto ombulu nitiere e sandugego eko kendo koro wacho ni onge jal moko ndikore ni giyiene mondo mi oluto ombulu ka gidhi tiyo kod masindego eko mag lwedo kopo ni nitie jalno ero ma lwete ok onyisi ka masin ong'udo lweti to idhi ti gi lony ero ma irango suchi mondo mi ong'i ka bende nitiere e system kowacho ni jogo eko maonge system kanyo ok dhi yienegi luto ombulu. Koro mano ere kaka weche chalo kaeri ka pod wagoyo tach kaeri gotieno mangima mondo mi wane ni kinyi sa 12 mana kaka returning officer nowacho sa 12 gidhi bedo giseyawo kuonde luto ombulu kendo no ogen ni dhi rumo koromo sa 11 mar odhiambo odiochieng' makiny. Erokamano Steve Biko ma wuoyo kodwa ka ndara ma Ugunja osemiyo gima timore Ugunja kanyo yiero madundo dhi chakore ayanga kiny sa 12 ma okinyi. Koro wadhi dhi yiero moro machuok bang' dakika moko matin taneno ka nitiere ote mag museoro kaendi achiel kachiel kama koro ting'o Evans Asiyo wacho ni Trevor wawinji maler ka wan gi Lovina ka wan Karen Ramogi donjonwa maber akwayo mana ogandawa mondo nyamana kwe sama koro wadhi e yiero. Ariyo, an gi kuyo gi familia mar Odinga kuom nindo mar Beryl, maendi architect Evans
Asiyo. Aneno kama chelo bende nitiere kaendi makamu. Wacho ni Trevor Musna party leader mar ODM Dr. Buru Oginga kani Dubai. Buru ngima ka siling kendo kinyo donjo saa 9 koa Dubai. Aneno kama na inya makamu. Aneno kama chelo bende nitiere kaendi Trevor Mababa Twins mar Onjinyo wakwayo kwe makende ne kuonde chung duto makinyi dhi time yiero ma adundo pacho kaendi vijende ugo oko ne kao pande masani koro ikao nono mondo kiny wayier jotelo mabeyo. Neno kantire machelo kendo makamu kendo wacho ni Trevor Ogunja yom kikubedi gi luoro mano makamu kendo chako medo machielo moro wacho ni ure Trevor weche yiero chopo na maler sana arito sana Musna mana super CS John Mbadi ma okelo aluoch Jakiranda nero kama na ahinya machielo wentie kaka pile waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumu kendo Ramogi TV Lera Dua Musna Honorable Rose Nyamunga Honorable Ron wane MP Kisumu Central Governor Nyong'o kod maendi John Onyango from Witi Foundation CBO. Nero kama nano kama chelo benetie Ramogi TV oimore Trevor wakwayo hayo maber ne jochung' mag od bura ma Kasipul Ogonja gi Magarini loche yiero makiny kwe emobedie otieno maber ne jo utende duto ma Fred Osuru kani Dandora Phase 2. Bas wadugo magindaka matin kikidhi mabor ahinya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Higa luwore gi size mar puodho mipuro. To keyo mare en tere gi first cycle, second cycle, third cycle, fourth cycle and fifth cycle. Nikech en gima ing'wedo ochako golo kendo. Kamano manyaka ine ka koro osechako juer. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen,
saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bay. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bay. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang'e akelo ni mana, yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapar gina kapaga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Kamano kuketo Ramogi TV ka kodong mana seche 10:31 kasi yawo kuonde mag yiero madundo matimore kuonde te to gisani koro wadhi achiel kachiel nyaka kar chung' od bura ma Kasipul kama jofwambo marwa Crispin Otieno menyenwa ikruok mogik motelo ne yiero makiny makoro timore sani. Chris, erokamano ahinya kuom wasechegi. Ang'o matimore kanyo manyien sani? Ang'eno koro odong' mana seche 10 kende to yiero madundo chakore. Awinjo yo makare kama ntiere ma en e skuno mano ma Agoro Sare mantiere e boma ma Oyugis, kendo nyaka sani waneno ka jotend obila mane dhi kuonde mopogore opogore matero gigo ma igoyo godo kura midhi tigo e goyo kura kiny. Waneno ka ng'eny gi wuok nyaka sani ka ochimo skunde mopogore opogore ma kiny ne timie e yiero kar chakre saa 12 okinyi, kendo kama wantiere ni ma en kata hall ma idhi tigo kar kwano ombulu kata constituency tallying center mano mantiere bomani ma Oyugis kata Kasipul. Odiochieng' ma kawuono ne chenro
osebedo mathoth ka luwore kod ikruok mamedo dhi nyime e chenro mar neno ni kiny chakre sa 12 kinyi goyo kura kata goyo ombulu matin mano ombulu madundo mar od bura ma Kasipul ochakore kaka nyocha opange. Kar gokinyi ne wachako gi jotelo mopogore opogore machalo moting'o nyaka jatend migawo mano mar weche arita mano Kipchumba Murkomen nochopo okinyi mano Kasipul. Bang'e kanyo ne warado kod mano jakomno mar duol mar IEBC mano duol mar yiero Erastus Edung Ethekon bende ne wan go koloso kalore kod weche ma gichano otimo chakre kiny. Giwacho ni chenro duto te oseketi e yo makare Trevor, kendo gigeno ni ji biro wuok kar romgi mar neno ni giyiero jatendgi manyien maro jaod bura manyien mar Kasipul. Inyalo paro bende Trevor, kar od bura ni nitiere jochung' 10 ma laro komno, kendo gigeno ni kiny ji ne wuogi kuonde magoyo kura mantiere Kasipul maromo 142. Kendo Kasipul, mana kaka wasebedo kwanyiso johera magwa mag Ramogi TV, Kasipul ni kod jogo magin jogo kura moyangi nyaka sani kod duol no mar IEBC mano ji 67,500 kod 13. Omiyo Trevor nyaka sani wanyalo nyiso ni ji duto te mano jogo mag jo IEBC kod obila duto te ma nyicho osegwel mar konyo e chenro mar kura matimore e kar od bura ma Kasipul. Ji duto te osewuok kendo ochimo kuonde ma kiny kura ne chak go ayanga kar chakre sa 12 okinyi. Kendo mana kaka jotelo ma obila mopogore opogore ne leronwa odiochieng' ma kawuono, giwacho ni chenro duto osekete e yo makare. Kar od bura ma Kasipul dhi bedo kod obila ma ohingo 900 maneno ni chenro mar go kura machakore kiny odhi nyime e yo makare. Kuma wantiere di mano kaka nanyiso Tallying Center, constituency Tallying Center ma Kasipul, kaluwore kod gino ma jotend obila nonyisowa, ma ohingo obila 100 biro bedo e kar kwano ombulu ni mantiere e skul mar Agoro Sare. Omiyo nyaka sani wambe waikore mar neno ni kiny kar sa 10 kinyi wachopo kuonde mopogore opogore mombulu idhi chak goe skunde mopogore mondo wane chenro no dhi chakore e yo machalo nade. Kendo nomed mana kwayo ji duto te magin jogo ombulu mawuok e kar od bura ma Kasipul owuok oko kar romgi mar neno ni giwuok oko kendo gigoyo ombulu kaluwore kod chike mar thurka. Kendo jotelo nowacho ni gin giikore kendo arita kwe okete e yo makare. Kila ng'ato dwa ni mondo owuok oko mondo ochope kama nondike ni mondo ogoye kura. Kendo chakre kiny chakre sa 12 kinyi nyaka thuolo no mano goyo ombulu rum kar sa 11 ma midhiambo. Kokamano Trevor, ang' nawe gi kanyo kendo wambe wachak ikore wanind chon kiny wamonde e Kasipul kendo mondo wachak wuotho wanyisu gino matimore e odiochieng' no ma ichak go kura mano machieng' tich ang'wen chakre sa 12 kinyi. Trevor, erokamano ahinya Crispin Otieno. Nindo chon to kapar kudhi nindo chon lakini temuru di. Erokamano ahinya. Mano Crispin Otieno kawuok kodok e dala ma Kasipul. Kasipul wang'eyo ni ni Homa Bay. Kawe od bura ma Kasipul nigi wards abich, kwan jogo ombulu gin 67,513. Komno nodong' nono bang' nek mar Ong'ondo Were. Nitiere jochung' ma laro komno jochung' 10 kinywa ne ni ng'ano madhi idhi yier kaka jaod bura ma Kasipul. Duol matayo yiero kod kiewo pacho kae IEBC okoni gitieko ikruok duto madwarore motelo ne yiero makiny machakore sa 12 kinyi. Mana kaka Walter Nyambaga leronwa, otese luto ombulu osechwale kar chung' od bura ma Mbeere North bende kod Malava e bwo arita mager. Kendo mar kawo kendo keyo sanduge mag luto ombulu kod otese e kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Chenro ma itayo kod apisas mag IEBC kama ichiwe sanduge kod otese kod gigo mochuno e tesend luto ombulu kamoko kumo bogo onyinye nying jochung'. Zana zote ambazo tunahitaji ziko tayari. E kar chung' od bura ma Malava,
Apisas mag IBC okeyo otese kod sanduge e kuonde mag luto ombulu 198. Malaba oke gige luto ombulu e bwo arita mager matamre gi nono. Kata odoko ni IBC to koni onge gino manyalo kethore kata chochni e yiero madundo ma Malava e kamane kod joluto ombulu 94,417. Tomorrow, 6 o'clock in the morning, all polling stations will be opened. We have instructed our presiding officers and deputy presiding officers that by 6 o'clock it is all system go. We expect by 2 hours after that we shall be getting reports from the field on how far we have registered, how far people have voted, how many people have voted, and in the various stations around. E kaunti ma Embu, apaya madonje boma no bila gerie jowi. E ka oganda rito chope tesendo bila mar luto ombulu. E igrok makare, nyaka nyamburko ma donje boma no kowuok boma Nairobi. Bende igoyo peksen kod kogno motegno. E kaka yor kolo okonjore kata olethi. Manyalo luchore kendo donje tesende mag luto ombulu. We know they have a specific plan for Chicago, Social Hall. We know they have a specific plan for Kerie. We know they have a specific plan for St. Peter's, Ishara. We also want to call upon IBC to enforce the code of conduct so that we can have free, fair, verifiable elections. Sekunde nyiri masiakago, maromo bila 300, omako mos karito kwe. E kinde ma otese mag luto ombulu ichwalo kuonde mag luto ombulu ma Mbeere North e kama joluto ombulu 55,000 124 igeno ni dhi luto ombulu. Wananchi wote wa Mbeere tunawahakikishia usalama, watakuwa salama popote walipo, manyumbani zao, wakuje wapige kura. Usalama umeimarishwa kila mahali. Kuna askari wawili, maafisa wawili, na kama vile ambavyo utaona hapo nje tuna wakubwa wetu wa security ambao wametupanga. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pudo dong mana kanyo ni duol mochung'ne chenro mag tayo yiero e pacho kae IBC okoni ikruok duto seketi makare ne yiero madundo ma ichano timo odiechieng' ma kiny tich ang'wen e od bura ma Magarini mano mi kaunti ma Kilifi. Weche mag arita gikoni osejiw malich mokalo ka gigeno beno margi en ni chenrono biro dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler. Commissioner Edwin mochung'ne yiero mapacho ka IEBC Alitulala Muhwana ne ogoyo tach e od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi mar keto kare chenro duto motelo ne yiero madundo ma ichan tim kiny tich ang'wen. Achiel kuom chenro mane otayo ne en neno ni sanduge mag luto ombulu kaachiel kod kalatase mag goyo ombulu ne ochopo e wang' saa kendo chwal gi tesende duto mag goyo ombulu e seche mowinjore. Kila kitu chaenda shwari, usalama ushadhibitiwa. Maafisa wa tume huru wako tayari. Kama mnavyoona nyuma yetu, zana zote ambazo tunahitaji ziko tayari. Kwa hivyo tuna imani kwamba ifikapo tarehe 28 asubuhi inshallah wakazi wa Magarini watatangaziwa mbunge wao mpya ambaye atakuwa ameteuliwa kwa haki na uangavu kwa mujibu ya sheria. Weche magarita kwe okoni en achiel kuom gigo magikete ong'ala manyime mar neno ni jopiny mabiro chope kuonde goyo ombulu timo yiero margi maonge kod ng'ikruok moro amora. Tangia mwanzo washakuwa na mikutano, na mimi nilipoingia hapa tulifanya mikutano na maafisa wa serikali ambao wanahusika na usalama, na hakikisho lao ni kwamba tutakuwa na usalama wa kutosha. Kutakuwa na maafisa ambao watakuwa wamejihami vilivyo, na katika kila kituo cha kupiga kura si chini ya maafisa 2 ambao watakilinda kituo. Kule nje kutakuwa pia na maafisa. Isitoshe, fauka ya hayo ni kwamba kutakuwa na maafisa ambao watakuwa katika lugha ya kimombo standby force, ambao watakuwa tayari kuwa ni wenye kukimbia kwenda eneo lolote ambalo kunaweza kuwa na shida. Commissioner no ne bende olero ne gisetimo tiegruok makare ne apisas duto mabiro tayo yiero no, kendo iko gache kaachiel kod gimoro amora mabiro dwarore mar neno ni yiero no timore e yo manyangafu. Kwa sasa hivi mnavyosikia pale, wale ni maafisa presiding officers, deputy presiding officers na makarani na wengine wengi ambao sasa ndio tutaka kumalizana nao waende nyanjani, na magari yako tayari. Kwa hivyo hata kule Adu
Marereni, kokote kule, Sabaki, haijalishi ni wapi, hawa maafisa wetu wametayarisha vilivyo. Magari yapo pale kwenye maegesho, mmeyaona, tayari kuhakikisha kwamba hivi vifaa vyote vinafika kwenye vituo kwa wakati unaofaa leo jioni, na kesho majaliwa tuanze kura. Od bura ma Magarini ni kod jolar kombe apar ka jogombulu duto to romo gana 128. Giduto giwuok e wards auchiel manie od burano mani kod vituo kata kuonde goyo ombulu maromo 193. George Aoko, Ramogi TV. Baso di hiyo moro machuo ko dogo bang daka matin tan no kuse orote maru moko ka wa sama ne mako matin nan kan tiere achiel kuomu ka endien nyakwar guoko cha pesa ayie kodi kabisa wuor nyaka chenro ler maratari ma MC Ogina Koko kachumbari wan ka gi minod nyithinda Okinyo Nyarasembo okwayo hayo maber ne jochung duto madhi yiero madundo wanyauru mana kwe piny duong molowa erokamano ahinya Ogina Koko. Eno kama chielo bende nitiere kae ndie chiel kuom gi John Terry kata John Ondiek wacho ni wakwayo yiero ma uyanga kendo maonge fuere e kuonde duto makinyi time yiero ma John Ondiek wuod Kajembo ka wayueyo kod dawa Elida Nyomilo e gweng ma Chiga. Erokamano ahinya nitiere machielo kendo Reverend Dickson Ongola wacho ni Trevor Ramogi TV lero Homabay ka ndie wan kod Minot Pastor Rael kod jaduong Joshua Ongaro walamo ne yiero mar kwe kuonde duto. Erokamano ahinya Reverend. Oduogo bang daka matin kik dhi mabor ahinya. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dear God, at times so ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu, looking back that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema falling in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811*217#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Pari asai ni duogi. Atimo mos pari. An kamrachiel Grajiv, wan jomo chwanyo pari ka. En otimo gimarach to pod nadok ne adoka. Wuoda, bende pari ni kare adier? Nera, wan kare. Pari ni kare. Onge wach, ero miye sima wuo kode matin. Chandrika inang'o? Dakiwuo. Uneno. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Erokamano kupitia Ramogi TV kani jatend duond bura mar ODM kendo seneta ma Siaya Oburu Oginga ngimane ni kare. Magi gin kaluwore kod weche mag familia mare ka bende gikwedo weche mawachore ni Oburu ni kod midekre. Wuod Oburu, Jaoko Oburu, owacho ni seneta ma Siaya nokawo mana kinde matin kodhi Dubai kaluwore kod weche mathoth moseneno bang' tho mar Prime Minister machon Raila Odinga. Bende gimedo ni Oburu pok oyudo thuolo mar yweyo bang' tho mar Raila Odinga kaluwore kod dich matudore kod duond bura mar ODM mano moriwo nyaka nyasi mar ODM at 20. Gini ne wach mwaka kata kuom party leader wa
ma en jaduong' Dr. Buru Odinga, youth leader. En Dubai. Nyaka idhi yue matin. Onge ng'ama nyalo bedo ni koro wito wadu ma bende udongo go ka rude in gi te to pok idhi kata bi ibiro thuolo matin mar ywage gi yweyo bende koro emomiyo nodhi oko. Auduogo kiny ongima kabisa, ongima kasiling. Oganda e gwenge ma Nyanza medo wuok oko kar kwan-gi mar ndikore ne opande kod kura. Chenro manota kod piny owacho kaka achiel kuom yore mag neno ni oganda yudo thuolo mar yudo chenro mag sirikal. Kaka Ifinya Kidi leronwa chenro makamano kawuono ne otim e kaunti ma Kisumu. Ma gwenge ma Kondele, kaunti ma Kisumu. Jodak owuok oko kendo chopo kane chenro mandikruok yudo pande. Chenro makamano otele kod piny owacho kokadhe migao mar arita kwe ilo jagoro mongirore migao no Raymond Omolo. Thoth jogo moriede laini karito ndikruok gin rawere, ranyisi ni ojende matindo pacho kaendi pod onge opande. Machiel kuom okenge ma piny owacho keto e tim maneno ni oganda yudo chenro mag sirikal. Nashukuru Mr. President kwa hii kazi ambayo amefanya. Mimi nilikuwa wa kwanza hapa asubuhi, nimeshashika ID, nimepewa waiting guard. Nashukuru. Pia kitu namuomba afikishe hii huduma yake mashinani. Kila mtu apata ID. At least 2027 kila mtu apige kura. Chenro no mochan kuom ndalo adek pod biro dhi nyime apise mag sirikal mopogore opogore machiwo thuolo ne jogo mok bi yudo thuolo mandikruok e kinde ndalo adek goeko. Dware nyiso jopiny kara jowa ma ok bi yudo thuolo ma pod ok nyal yudo kipande ni kok yudo kuom ndalo adek wadhi timo exercise ni. Oduma wan go machiegni ka, wan go office DC ben machiegni ka, wan go offices wan but ka dio ben nitie mikao kipande. Koro watemo nyiso jowa ni kata kopo ni bang' ndalo adek ok yudo thuolo mar yudo kipande, to pod inyalo dhi Oduma, inyalo dhi office DC mar yudo thuolo mar kawo kipande. Kaluwore ni kwan jopiny mochopo mandikruok ne yudo pande ni malo, dwaro nitie mar medo kwan jogo makonye yor ndikruok kod mago matayo chenro no duto mar mondo dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora kendo mapiyo. Moko kuomgi bende oywago koso oboke kaka mag jonyuolgi ka gidwaro mondo piny owacho ombeknegi tol. Joma nobiro tiyo ma register ji ID gitin to ji obiro mang'eny, turnout obiro mang'eny. Koro nwakwayo ni sirikal omi jok moko bende opportunity mar yudo tich mar register ji ID mondo wabed gi upunguzu mar ji manyalo romo miyowa tich mayot mondo odiochieng' ma kawuono kata kiny obed mapiyo piyo. Ne gidar pine nolal kod gigi to onge gigo to gigi dwaro ka. Koro sirikal onego kaka konyowa kaka nokelo gini mondo kawe nono mondo jogi okaw gini e yo mokwe. Nitie jogo ma bende mag gi olal. Penjo bedwa bar gi ndaska. Abstract go idwaro. To kaka giyud gigi te koro wakwayo mondo e yo mayot omiwa gigi gi kwe kaka oselandnwa ginwa kawo nono. Chenro no biro dhi nyime gwenge ma Kondele, Kosau, Pandipieri kachiel kod Grace Anyango Hall. Motelo ne timo chenro no Kisumu osetime counties mamoko makaluo kaka Homa Bay kod Migori. Ifinya Kidi, Ramogi TV. Bas wachung chenro no kanyo ko ntiere gi Wilson Ochuka jaka boch ko bita kaka jaloko marwa wanenre kendo sa dek ka Nyasaye oyie an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere sa dek.